Sino kotene kwa jatend piny Kenya William Ruto kage chako twak ang' nwatiri achiel kachiel mar nyisi ni to chenro ma kamano dhi nade. Kamachielo, jogo masiro lwedo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mathoth gin jotend duond bura ma DCP onyiero moko kuom weche ma jotelo moko mawuok e duond bura mar ODM kama oting'o Junet Mohammed manyocha ogoyo dhoge piny ni ODM ok bi riwo lwedo kod duond bura ma DCP e yiero mabiro. Kagilose kaunti ma Kajiado, jotelogo wacho ni gintiere kod riwruok moromo kod duond bucha moko mobalo gi sirikal omiyo ok ochuno ni nyaka gibed kod riwruok gi duond bura mar ODM ni ma duond bura no osepogore kendo gionge kod mbi. Mere giseyo jotelo mag duond bura mar ODM kuom dhi nyime riwo lwedo sirikal ma gin giwegi gineno ni pok ochopo singo mage manotimo ne oganda Jo-Kenya mar piny owacho osebedo katimo ataro mar chik e kinde ma gineno ginego oganda meto mar osuru e kind midhiero mamoko ma oganda Jo-Kenya. Wewe Wanga, wewe Junet, uliona Rigathi amekuuliza mfanye kazi pamoja? Siku gani? Rigathi anataka kufanya kazi na Wakenya wote wenye wanataka kwenda barabara moja. Sio na wale wezi wenye wanakula pesa ya SHA. Sio wale wezi wenye wanakula pesa ya masomo. Sisi hatutaki kufanya kazi na nyinyi. Rigathi Gachagua hana haja kufanya kazi na nyinyi. Maanake yeye ni truthful man. Yeye anataka aongoze Wakenya wakomboe hii nchi yetu. Tuende tupeleke Kasongo nyumbani. Wewe Junet Mohammed, unaongea na chakula kwa mdomo. It is bad manners to speak with food in the mouth. Unakula pesa ya umma wewe. Umepewa pesa ya SHA. Ni umekula linda mama. Wewe hiyo pesa ndio unaongea uko na mzaha. Nyinyi ni kama wale watu walikuwa wameshika ng'ombe, lakini ng'ombe kule nyuma akatolewa akaenda, ile mkanda mlikuwa mmeshika ikafungiwa kwa mti. Bado mnafikiria kuna kitu umeshika huko, lakini ng'ombe ashaenda. Nataka nyinyi mgeuke kule nyuma muone ng'ombe alisha